Sirikal kaunti ma Kisumu orwako lendo mane ogol kod jatend piny William Ruto mane opuodho gedo mar kambi tiegruok ewi pith mar rech mabiro muonyo omenda maromo bilion 1. Kambino ma idhi ger Kabonyo Kanyagwal ei Nyando ne ochak go mbake chon. Kata kamano gikone to koro dhi chakore ka igeno ni obiro konyo kata e timo nonro mag pith rech, puonjo jopur rech e weche lupo kod ohala mar rech ei nam Lolwe kod kata alwora mare. Kar tiegruok no bende biro chiwo thuolo e neno ni jolony moromo oyudore kendo biro wuotho machiegni gi jolupo e neno ni gitimo tijegi e yo makare mondo giyud mwandu kowuok ei nam Lolwe. Through the collaboration between His Excellency Raila Amolo Odinga gi Uhuru Kenyatta, ne wayudo partnership gi Hungary government makoro waneno kadhi timo gini mondo beda reality mane en lek machon. To this center of excellence ma iloso ka biro konyowa e timo research mag rech. Wayudo ni nitie ain rech moko manyolale i nam ka to wadwa ni giduogi. Mar ariyo obo konyowa e puonjo jopur mag rech e yore masani mag timo ohala mar pidho rech e yo makelo yuto. Nitiere lo ma wan godo eka 40 mar jo department mar fisheries. Sirikal mar piny miluongo ni Hungary ogolo bilion 3 madhi timo tich kacha, to bilion 1 nyo gisegolo mwaluongo ni seed money. Cabinet nyorado mondo yiene jo Hungary okel pesa mondo waged kacha. Odonjo koso ok odonjo? Joma lupo ne wawacho ni en wich kuot maduong' kabisa ni rech igole nam Kisumu ka to ni rech dhi bedo processed kamoro machielo tek itero loka. Omiyo sirikand Ruto ni wabiro keto fish processing plants, masinde mag loso rech, mag processing rech bete do nam ka mondo pesa oluore alwora dala ka Mano ber kozi ok ber? Wabiro hakikisha ni wan gi fish processing plants Usenge, Luanda Kotieno, Meru, kamora mora manie dho nam.